Kawere koda mano adwan mondo wadonje wach mar IBC. Wach IBC en gino mabende osebedo ka jopiny luwo machiegni ahinya, kata mana moko kuom jolonygo mag yiero kata electoral experts gi dho mbogo osebedo ka wacho ni ranyisi duto manitiere gi sani nyiso ni samoro nyalo bedo ni piny Kenya odeko mokalo ne chenro momakore koda timo ikruok na yiero maduong' e higa mar 2027. Ang'o momiyo moko kuom ji wacho kama? Wayudo ni e saiko mar yiero ka yiero kodong' thuologo maromo higni 2 to nego beni nitiere IBC mania pis chieno mag ndiko jogombolo nego beni osechakore nono register mar jogombolo nego beni dhi nyime rieyo kioma kuondego mag od bura bedo nego beni dhi nyime ka achiel kod bende timo puonj kata chiwo puonj ne jopiny midendo kaka civic education. Gesani iwacho ni one late chiegni gi thuolo madhi dweche madhi 9 gi bathe kaluwore kod bedo ni manyo commissioners manyien osebedo kokawo thuolo malach mokalo to kod cases mabende nyocho chwale doho. Nwaneno ka od bura maduong' ne opuodho nyinga Erastus Edung' Ethekon ka achiel kod Lange. Gima nodong' ne mondo mi koro ne puodho kale bokano mar piny owacho bende doho nowacho ni ok nyal tim. Nyoro jong'ad buche adek mag doho maduong' kotelnegi koda Justice Lawrence Mugambi to kod Roslyn Naburili to kod jang'ad bura machielo mar adek nyong'ado bura. En wach mabende beto kiko it matin kana ng'iyo mbui mopogore mag weche manyien. Gima ne iwinjo koboke mar The Standard wacho pogore kod mano mar The Daily Nation. Gima bende mar ute mag famo moko bende no wacho ne odwa kiko it. Emomiyo no dwaro bet mondo mi wayude okilo loknwa tiende. Kata kamano kaluwore kod wach maduong' en ni jatend piny nogo chapa nying commissioners abiro gi kokalo oboke mar piny owacho manyiso ni koro opuodhgi ayanga magimodong' kende en chamo muma kendo donja pis chako tich. Ma we commission nogo mar IBC kanye to ma nyiso ang'o e chienogo duto bende gin mago mag timo ikruok ne yiero maduong'. Diponi pod jo Kenya gi mano Boniface Mwangi ka achiel kod jago machocho luongo ni Roy. Gidiponi ginyalo dok e doho dhi appeal mondo gidhi appeal koso dhi bedo nade. Yes. Mano bende nyalore ginyalo dhi doho mar aywagra mondo me gichwal ng'ur ni ng'eto no ko bedo maber ahinya. Kata kamano ka ng'iyo gige Tesinia IBC kapono ni owege ma machino dhi nyime kaka jatend piny osegogi e chapa oboke mar piny owacho. Gima duong' en pesa. Gima duong' en pesa. Ka pesa nitiere to processes gi te. Ng'ikruok biro mana bedo ka funding ka koro pesa koro onge ma bende koro ginyalo timo go chieno gi kiduto. Tanano ka onge wach doho moro mbele doho manyalo aneno ka doho manyalo riwo process chieno ni endi ponono ni Boniface Mwangi gino chako ringo dhi doho but then ta chieno te ka ponono ni pesa nitiere pod still ginyalo ringo gi chieno gi duto te magitim magite kapok sawa yiero ochopo. Bende jo siasa mosebedo kwa wacho ni ok gimor kod kaka ne otim chieno ni nikech gineno ni Erastus Edung' Ethekon ka achiel kod Lange ni mago jolwet moluor William Ruto to kod moluor Raila Odinga. Bende jo Kenya nyalo bedo kod yie confidence gi commissioners gi wawacho ni ero gidhi gi chamo momo bed kawuono obed Monday obed tich 2 obed tich 3 juma manyien. Bende ginyalo dhi bedo kod yie ni ma en commission madhi bedo mochung' kar kende. Mano kelo penjo ing'eni kalore kod wach madoni endi kalore ing'eni Boniface Mwangi nitiere joma bende dhiro tok gi Senia ok nigin kaka jo Kenya gi dhie doho gi nitiere joma bende back nitiere joma bende go obugo tiende gi lo mar mondo migi dhido as kata bedo ni gin activists kata jo Kenya na tejo ganda to Senia kingi IBC's commissions gi eki nyisa igama commission moro sebere ni ama commission maber ma commission maber ma wadhi godo yiero donga na we need reforms what are lokruok commissions giteke chako ng'iyo yiero mokalo ga chien onge sama jo Kenya osebedo ga gi yie kata jotelo mopogore moko osebedo gi yie gi IBC onge eyo machiek nolu kod gima chiko wacho e manyo commissioners manyien. Jo Kenya kata jo siasa mabendo osebedo kod to no chwalo jogi mano bedo e selection panel yes. Mane go kogno jogo duto mane oro kwayo
kinde moko be nowacho chien ka ni kata mana migosi Erastus Edhunga to kono wuon no penje ni to be ni apply manyo ti noyo ni an ne ng'ato apply na nowacho ilekno ni kanyalo manyo wal no koro ng'ato penjo ni to kare tiri no kidwar kare makoro in kani ibiro tima ngoka nada bedo jakom mar IBC ma Kenya dier te no koro kwa nyinge ne onge list ma bang'e wacho ni gin mana joma notimo ng'o nodogori nyingi achien to karada kotamore mana be nyalo koro mano bende nyalo miyo jomoko chir ni ma kare jalwet ng'ani ma jalwet ng'ane idwa tiyo kode e chopo dwache ngechon nyinge ne onge list mana dier modugo yie ni oko apply to nyinge moko be nitie mano medi bang'e nyinge moko be nitie mano medi bang'e kacha ma be moko nyinge joma no medigo nitiere manie list mogik mano puodhi kod od bura commissioner koro en ma bende gino bende bobro bedo ka wang'iyo waluwo machiegni ni to bende gie thuolo masani ang'o ma koro josiasa mosebedo ka kwedo jotelo gi dhi wacho pod gidhi medo dhi mbele kod dhiro agenda ni okwabiyie ni Erastus Edhunga to kon kod lange ota commission mar IBC makabe to ruch oko chino ni mondo michake manyien koso dhi bedo nade kinde moko jatelo pino wacho ni mimi sina shida na IBC wale wamepeleka mambo kotini ndio wako na shida hao ndio wataki uchaguzi joma bende chwala wache do ema bende koro okodwar yiero tingende the moment ma seche ma ineno kado ngeni chiro mado okene odiechieng' achiel odiechieng' ariyo process it is a process chiro do nyalo dhi get mention na ngo hearing in process koro kipachato naneno ni jogo commission ni obedi giwa commission obeda beda nikech the moment ma weche do medo bedo kaka kinde rumo haya kaka kar kinde rumo no yes gisani wayudo ni nitiere kwan mag kuonde magor buche turi monego beni ibage yiero madunde thurka bende nitiere wards modhuro monego beni ta yiero madundo e pacho kae bende thuolo modong' nie bende IBC dhi bedo kod nyalo mano mara timo ikruok makare luoko register mar jogo ombulu kaachiel kod tawo yore madundo gie mar yekyo ma kuonde magod bura mandik jogo ombulu manyien maluoko register mapuonjo piny bende thuolo nitiere moromo mano bende to ma jo Kenya osebedo godo niki kama wantiere ni bende wadhi bedo kod thuolo moromo mar IBC bago yiero ma jo Kenya nyalo yie kod duoko ne 2-0-2-7 2027 chino gi te aneno ka deadline time to 10 saa 10 chino gi tete mondo tim mondo tim gi gane in fact sani okwadong gi dweche be wadong ma gi dweche matin kono na gi dweche ang'wen to waloko mwaka time 10 tina kabisa so yo machiak nti ok nyal tim gi te yo machiak kitama wacho ni onge yiero kaka Moses Kuria wacho 2027 yiero nitie kar nono kiepeka ntiere magi nyalo miyo priority ing'eni register to nyaka loki jogo kura manyien nyaka ndiki yes okay mamanjo sekar mago manyien kinyalo paro 2022 ne wacho ni jo sekar mago yes mano timango mano tedo duoko ka onge Kenya ka chowo ka en kia Panama kia fuli koro magin gigo duto bende samoro jo Kenya ponyalo bedo godo kod to komakore kod gigo monego beni time kinsani to kod yiero maduong' mano mabiro ochopo kanyo saa 2 mar okinyi agidaka maro kanyo 30 to kod 9 cheno en rameny piny Kenya jomanie wan ka kod Wuod Migori County mano wendo Arizona chieng' kuyo e cheno mar rameny piny Kenya bang' thuolo go matin kende adora mora mi wabua mi thuolo kaka japiny bende igolnwa pachi komakore kod weche go mabende omako iti kata osako iti walengre matin nitiere mogo kuom jo Kenya kaachiel kod jo siasa masani wacho ni sundo gai mar ODM oluo Raila Odinga mondo mi odhi obede debe kochopo yiero maduong' mar higa mar 2027 bende wasewinjo kama oluo Raila Odinga owuon nitiere gigo maricho masamoro osebedo kokwedo matimore piny owacho mana masani ahinya nyato komakore kod rocho ratiro go mag Uganda kedo kod lweny mano mar mibadhi kaachiel kod telo makare magi duto osebedo ka kelo penjo modhuro ni to diponi moluor Odinga kata mana kinde mag Sabasaba nchineno kowacho ni osiro jende odhi e ng'anyo obaga romo galamoro e laponogo makamkunji yes owuoye weche mabende osebedo kadhi mariche thurka kaachiel kod rapar marini 35 mag dhialo dichieng' onogo mar Sabasaba diponi samoro nitiere
jo siasa, jo dito mag siasa thurka masani koro neno ni bedo e debe mar moluor Raila Odinga nyalo biro konyo e yorego mag tego ratiro mag loch demokrasia mar bedo koda yiero manyalo bedo mano ma uyanga. Jomoko bende wacho ni dipo ni dhir midhiro godo moluor Raila Odinga no dhi obedie debe nie. En yo mano mar neno ni kadipo ni joma dwa golo e telo jatend piny owacho masani kotelo gi kod Rigathi Gachagua. Nyalo bedo koda thuolo matin mar kao loch. Yes. Nikech ng'eni ka moluor William Ruto chung, moluor Raila Odinga chung, kaeto bende jago machielo chung mawuok e riwruok mag duond buch mbalo kod piny owacho. To samoro jogi nyalo pogo mbolo. Ma wakos bedo kod jaloch machiel kachiel e round mokwongo mondo mi kochopo e round mar ariyo. To koro riwruok manyien chuogi manyalo miyo ng'ama yudo loch oyud loch malach. Jolony mag siasa ni kod paro mopogore opogore. Samoro bende nitiere joma wacho ni ni ma en agenda mar piny owacho. Wadwa ni kochopo 2027 moluor Raila Odinga chung. Moluor Ruto bende chung. Mondo ji odhi e runoff. Mondo ji odhi e runoff. Kosoma en paro mane. Sinia siasa lokore. Siasa lokore. Siasa lokore. Sinia chi gokinyi te yudo ka yamo loko ma in pokunyo ka ng'ato ni wero nyoro to kaka kawuono yamo loko kore na ng'ane kende. Mikodi heto ng'ane mose dhi gi picha kenda ng'o motimore. Ing'eni nitiere 10 point agenda. 10 point agenda. Agenda mana jatend piny to kod moluor Midusa Raila Odinga winjore. Ne gikete kogno. Sebedo chien ka iwinjo ka giwacho ni wacho ne 10 points agenda gieki nyaka chopo gi. Mane winjruok mano bedo kacha. To bende king'iyo moluor Midusa Raila Odinga ok na wacho ni mane kaka en but king'iye kata kiwinjo dhok mano tiyo go chien kacha ni an aonge broad based government. To yeno kinyi moluor William Ruto. Yeno kinyi. Sisi tunaunga mkono serikali. Gibiro Kisumu ka. Bende neno. Maka Sembo. Gichagi dhiyo mabei. Lich. Koro siasa ng'eyo tek but king'iye mano gimiwacho no kwan nyalo bedo kamano ni ji odhi e runoff moluor Midusa Raila Odinga chung mano nitiere kanyo endo mano nyalo bedo kanyo mondo mi koro dhi ochuog riwruog siasa moro mamiyo thuolo jatend piny dhi Nyalodia e tielo mano mar ariyo kotim runoff. Pod ng'eyo tek. Youth leader bod wale ng'ahinya Sinia. Kiani biti youth leader no sawacho ni gin e sirikal. Wan e sirikal. Wan waonge opposition. Wan wasedari opposition. Wawena gimbe giteme. Jakoma road yeme piny Kenya mangima mano moluor Gavana Gladys Wanga bende wacho ni sani wan e sirikal. Wasiro sirikand ni. To Pop wacho nang'o Pop osewuoyo machiegni. Pop nosewuoyo. Manyaka milima bwana gesa. Bende no wacho ni sani ng'ama nie mesa oselogo chiemo ket buffet. Ichiemo gi dhok achiel, ichiemo keling thi. Koro sano wacho ni wan e high table. Wachiemo. Koro un bende timawa chamuru soya. Nona birio adek chikare ochano na achiel. Odoro mondo min bende miwa pachi ni to kumiwinjo ka piny ochomo nie in kaka jawinjo mar duond jokanyanam. Ineno nade kaka piny dhi gi kuma piny dhi enie. 0733926061 mane namba mana mar studio waka okinyi makawuono kwa don kanyo kod dakika maramo kanyo 10 to koda abich mondo mi ochop kanyo saa deke wang'e mano mar okinyi. Komi thuolo iwacho nyingi mapiyo kama intiere to kod penjo ma in godo kata paro ma in godo. Hello Victoria. Ini Dindera Jakarabonde. Machiegni kede Dindera. IBC. Yes. Kaja kom no wacho ni ne okodwar bene ok apply. To ko wale to koro yie ka kendo wacho ni koro to nyalo mana ka. Yes. Mano kare momiyo ywarruok bedo mathoth nikech jok madhi doka. En adi ni kaji moro ne okidwar. Bene ok apply for it. To ichaki yie ni dwaro dong mane makelo to emanyalo miyo ng'ato wache ni nyaka beniti hidden agenda en wat ng'ato yo moro machielo. Lakini jakom gi team ne to wabiro ng'e kaka giwacho mbele ka nikech wacho no ruogore ok ong'ere. Jomoko wacho ni gichiemo, jomoko wacho ni gionge, jomoko wacho ni gidwaro. Aonge wachan kamin Victor. Kamano nyaka in kamin Victor kanyo. Hello Victoria. Hello. Yes manonga. Mama Tyson kama tuwe busy. Karibu sana. Alinde kwa kaka tuwakedi.
Aha. To koro Richard, Kenya ne ono bedo nade? Aha. Jakom dwaro ni odhi ochung' pesan mawinjo marach. Nitiere jomoro ni jakom nyaka e debe. Odhi yie okawo koso dwa chung' ne jago cha ma kogi kedo ni jago cha. Jago mane. Jago cha. Jakom, wach malere jakom odhi chung' odhi oyue. Jakom odhi oyue. Odhi ogada kalupari 27. It's okay. Irukamano. Hello. Yeah, I'm going to Kenya Kristokawa. Hey. Yeah, that's the one to Kenya Kristokawa. Raila Kenya was president in the area. And it's not only in the rest of the Hello. Hello, Richard. Nango senior. Wakao. Richard Kubodo. Yes. Gima ne jatend wacho mako wanga. Aha. Ni igo kindi gi bunde kasi ke kise itiri ko. To ka koro ukwalo mwandu ji, udwa nego police, udwa muko chakachini bila, oko tiendi ma mi dhiti ma ngadoko. Oyo. Yeah. Mwanzo lagi makro keli mimi shoot to kill. Oh. Chalo no ogolo chika kane murkome no wuo chalo chaja lagi mana murkome jonge pogo. Macheko chalo ngamogolo order mar shoot to kill. Mar shoot to kill. Okay. Yeah. Iro hamano. Hello Victoria. Ramany piny Kenya. Hello Victoria. No na biria deko chiko aria uchelo na uchela chiel 0733926061. Hello Victoria. Ndio kayana. Yes manonga. Mawale tu yaka chagoro Bengo school. Yes, machegni. Kamanya lo uwe maten. Eno chawana mar mirima mar jogor Kenya. Mirima mbende jogor Kenya ni godo. Magin kone ke gisebedo Kenya kana cha Kenya. Gin pok ne gibedo ko mar loch. Onge loch mabagi. Yes. Ko gibedo keto gi jalu ker. Yes. To gichiwo madongo dongo e kuonde go. Yes. Koro ka yudo ka gimisane koro bagi. Bagi bedo ko bang na yuli gine koyo. Asira magingo kajo wadwa. Mana mirima maneno wach mo malicha nyato mirima na machandoge. Mirima na machandoge. Iru kamana inya. Hello Victoria. No na bira deko chikare uchelo na uchela chiel. Amane namba mar studio ka okinyi maka wono ni kamora mora ma intiere. Wami thuolo mano mar golo pachi. Hello. Hello, donjo kanyana. Yes manonga. Oya, Freddy Jaran ka diulo gitaka. Yes, Freddy machegni. Sirikandwa ni to koterwa kama ber. Ma sirikal ogera be kuyo makata ka ula mo biro matin. To bibi kore to ngama kepe mana jatend piny. Okay to nani. Wete munyiso wan jo piny mano wagone kura mane wayiere. Okone godonje itwa. Wan gi moni raba bullet. Ango mane mone statement mano golo ti akar wach mar research. Obilo tigi raba bullet. Ka ngose ko tindo motor. Ngama bro gone kura donge onge. Koro olosu weche ne mokuongo. Obro biede bedo ka bejini podi chalo kamano. To samoro tegege manyalo miyo dok dala. Okay. Hello Victoria. Donjo kanyana. Machegni. An kasongo ka iluongo ni Yasolo. Yes. An kipacha kaka menyo piny Kenya makawuono. Joma dwaro ni babo dhi ochung 2027 gi. Gino gidwar baba gine ma gidwaro kendgi gidugo giso kar kana dhi konyo baba to gima gisekonyo go baba onge wang' ne to bagi. Ing'egi? Jogo gin ka wan gini. Mano to wang' ne obagi babo dhi oyue gibe gitem kendgi. Erokamano. Odong' kanyo kod dakika maromo 8 to chopo kanyo saa 3 e wang'e mano mar okinyi. Hello Victoria. Victoria Pagruoth ahinya mano ng'a? Ma pastor benjo ka onge den kadem. Machiegni? An agolo pacha kama. Raila ochung'a gi Ruto nyaka giko nikech uneno ka jo Mount Kenya ringo we Ruto. Nikech Raila koro ni kode. Koro ka Raila chako we to nyo gibiro kamoro achiel nikech wan ok wagone Ruto kura. To sani gik moko mabiro Nyanza ka biro nikech osiep mane kindgi. Koro ka Raila ochung' bi chalo ka gima wandoge. Raila bere kode mondo wane dongruok nikech wasetemo gini kuom higni modhuro to onge ber mwaseyudo. Kucho e kwalo. Koro an anyalo wacho ni ibere kama yo mwanyalo dongo pinywa. To wadonge kokalo kuom makruok gi got nikech Uhuru nyocha nobedi to ok waneno dongruok malong'o momiyowa. Koro an mane pacha. Erokamano ahinya. Hello. Ariso. Machiegni. Na wuoyo. Wangima. Mae tiluongo ni Nyamanga Johnson an kama emiyo kaka.
wawinjo kaka uchambua. To gima inyo Kenya kabisa en jatelo. Koro gimomiyo awacho kama. Nade. Ok makelo ni. En ng'ama chalo ng'ama ok puonji. En emo puonjo jok ma puonje. Koro dongo usechalo kanyo ni en advice to en emo nyiso kaka winjo advice. Koro mai gima inyo jatelo kasto. Mane gitiyo gocha. Be owang koluwore ni siri be mane gitiyo go ng'ano ng'eyo. Koro mae gimo inye sana nikech nyini kawuono golo duge oko te. Hello Victoria, mara many piny Kenya. Yes, Victoria. Yes, manonga. Maja langi uchio nade. Uchio maber mana in. An ba chio maber langi. Ando gimoma kodoka kanyo. Yes. Tara IBC kai. Ngeni ndalo chuok ti ngeni yiero moko mandikire constituency mane ward gi. Ino kapani do not gini kike yudo ka jogi bende IBC ni be poko pang malongo to mara reyo ananeno ni yiero ma 2027 de mana kaka nyita mpose kore wacho ni ok nyalo no election nyalo bet kaka nene ni ngino de timore ni kich ndalo chuok rai basi jok moko be ni didi e court mondo chung IBC ni kich no ko yere yo moro yene maber ora naneno ni kaber to enjwani to kapar ni kwe nyalo bet mbele gairo kamano. Kenya dhi bedo gi kwe. Beda gi Hello. Richard. Yes. Deri kondo muda mbori public deputy block number. Anko ndele Kisumu City ga ko. Ozie babo wen. The youth president would mama Nairobi waseka mwali nguti. Koro ginawacho. Ako dongina nanga timu wenyo sawen would motomo bungo mawacho ni ya. Weche mag jalupiri gadi Gachagua gi ema chanda ka. Nikech sirikal odak mani Gachagua ba weche manyasi oganda. To gidak mani kingi de mako Gachagua be nyiso gi ana dola ka biru maka. Sera seri to ni mako Gachagua. To poka neno ma gima chanda kaka japiny to koso bin sirikal ni Gachagua. Tuwe tutaka guye moro ka good mama mane gima chanda kaka japiny. Okay. Wawingi. Hello Victoria. Oyo. Yes. Modo chike moduogo. Machiegni. Koro. Jomada ni ogai mara zimiyo chung. Ojo ground tek gore mako pon Raila onge to gididong. Koro mane gima gidong Raila chung Raila ki chung. Iramo ni wuona keo chung. Hello Victoria. Hello Victoria. Yes. Kaka an Joseph Abuong iwinjo gima timore. Tije mamondo chiwo joma tindo onge ti. Okela joma kachingeni tis kanitiere ko kelo tis koro paro mang'eny bede onge lakini wach paro bedo nogo kinde jigi matiyo to ok donji. Nikech kaber to tije mamondo chiwo joma tindo ng'ini ka onge tich to gima gitimo onge koro ng'ini ng'ani ne gima koro gineno mbele. Mane gimonego bet mokete wiye kabisa owuotha gine gwe ka gwezo salato ni to oyuda joma tindo tich na jomosi tieko sikul oke omiye tich. Ero kamano. Simu mogik mano ng'a? Man Joseph Abuong an Kisumu. Machiegni. Ye. Hello. Arsen. Karibu. Ng'ama wacho no minyi joma tindo tich. Joma tindo ng'eni onge tich mosomo. Dong nitie mosomo. Ng'atang no mitich maonge gimosomo yaw. Ing'eni kaber. To ng'ato kongo dhi e college ng'ato dhi e course moro afadhali ka koro inyalo claim ni dwaro tich. Isa mi claim tich misomo be onge. Wala moro misomo be onge. Ing'eni nyithiwa gi mang'eny moko nitiere diera no tieko sikul. To onge gimoro manitie wiye momake lwete monyalo timo. Ero kamano. Arizona Chankuyo iwinjo duond jopiny, iwinjo paro magi golo, iwinjo gik magi wacho. Watieki, wach ni mogik. Kamano enya wach na mogik, wabro medo luwo wach mar IEBC, kichaneno kan tiere lipode mokikore mana kake wacho. Aito gimaduong' mana wacho chini mapoda nuoyo en ni iwinjo ka kwetho jende wacho ni nane biro, tisa biro, kumi biro.
to kwang'eyo ng'anyo gi duto ngima ma ji wito kethruok mag mwandu kod gik mopogore opogore sani en kwayo nani mondo mi jatend piny gi jong'at ne rieko bed piny mondo mi ging'e kaka inyalo kony weche mondo mi weche mag ng'anyo gi kiorum en gima lit sini kikawo loan ikawo hola in go andi moro in gi dukani to odiechieng' achiel owang' morumo pep olokore mirni bedo wach malit ahinya kata mana joket mwandu bro chako dar joma wuok e pinje maoko mabiro timo limbe ok bibiro pesa ok bibedo yes kamano apani mabro chope gi kanyo saa 3:01 mar okinyi nyakalondo mar Victoria Duondo Jokanyanam watime kamano kendo kochopo juma nogo mano manyien kokale nyakalondo mar Victoria